sector bedo organized, wacho ni gibede cooperative. Ka gibede cooperative to gibedo registered, ginyalo nwang'o pesa mar nyiewo masinde matindegi. Nikech masinde matindegi gikonyo gi recovery, ma ng'ato nyalo nwang'o mula mang'eny moingo gi ng'at matiyo gi masinde machon. To safety precautions kata mana chal mano mar rita gi masindegi, nikech ka ikunyo mula donno ka ji kunyo ka gidhi piny ng'ato ka nitiere gi masin nyalo geng'one masiche maket kod magi. Nitiere kaka nyalo geng'onegi, to ineno ni masindegi be nitiere training ma jogo mabiro tiyogo nyaka dhi ahead, nikech nitiere engineer mabiro nyisogi kaka itiyo gi masinde, nitiere safety precautions mibiro nyisi, nikech kata wan ka watiyo gi kambi madongo dongo, wabiro chopo kamoro to ja safety engineer biro biro to nyiso ji ni waweuru mondi wane kaka piny chal. Ja geologist kaka an be wacho ni waweuru mondi wane kaka kite man kae chal. Koro nitiere kaka mae nyalo bedo organized maber. En mana ni ing'e ni sani ka ng'ato tiyo kende ng'ato dhi manyo mare. To lakini ka wachokre kanyakla to wanyalo wacho ni mae owadwa ma nyaminwa we watim gik moko e yo makare. To bende kan mang'ini wamanyo victim